ni jogi riambo. Awach ni ogiwacho adier. Mano ndo giriambo. Ogiwacho adier. Gimomiyo awacho no giwacho adier. Ka koro ne jakom nindo. Mi nek ema charged with the responsibility. Monego bedi ni twak kendo neno kaka inyalo fill position ma jakom no weno. To ka nek nosetimo jok ma sani koro wuoyo gi duto ne nitie buch nek no. Kendo chieng' no ne nitie 100% attendance. Mi decision no losi, mi Simbarati ma en governor, His Excellency Simbarati ma en governor mar Kisii, His Excellency Abdul Samad ma en governor mar Mombasa, no make proposals. Mi ji not work. Mo penji kendo kata Professor Peter Nyang'nyong'o ma en governor mar Kisumu, His Excellency Peter Nyang'nyong'o ma governor mar Kisumu, ma diere mane jakom dhi manyo kom mar ginene mar iluongo nango AU obende nitie. Samo penj ni proposal ni uyiego, proposal obedo seconded by Simba. Proposal ni jadi moyie gi proposal dhano te noting'o badgi ma kata ng'ata achiel mano kwer ne onge. Sama koro wawuok kanyo midhi som wach kata agreement ma neko tweyo. Ng'ama nosomo wachno? Sifuna ne ntiere. Ne our former Secretary General ema nosomo wachno.